Nyamira nyakoromoga juang familia ma Japuonj manoyangore ni nonegi e kaunti ma Nyamira Ezekiel Gitangwa kod jotelo maya e kaunti no oseo mokalo migao matimo nonro e pacho ka. Kuom mano ma giwacho ni ywaruok e tieko nonro e wi tho ma Japuonj no kod timbe mamoko mag maundu mosebed katimore kata osebed kineno e kaunti no. Kane giwuoyo ik ma Japuonj no e gweng' ma Gitangwa kar chung od bura manoth Mugirango e kaunti ma Nyamira, familia no koro dwaro ni apisas otim nonro no mondo mi oket maino e neno ni ratiro oyudore. Jotend siasa manoyure iko no koro dwaro mondo jatend arita ma pacho ka Kithure Kindiki olos wach arita kwe mosebedo ka rochore e gwengego. Chochi alitoka kwetu bila kutarajia. Nimesema just and the police were telling us that you should not report somebody before 24 hours. Kwani kazi yao ni nini? We can report anything, not even a second. If you have a problem with that 1 second, it doesn't matter. And I think some of these rules are, I don't know, sinaturudisha nyuma mbaya sana. We have the family, we have a concern. Somebody ambaye tunaongea after 1 hour, he has not picked a phone 2 hours. That is our concern. It doesn't need to be 24 hours. Komiso na watu wa Nyamira wote wanajua mama Marjan iko. Ni heli askari wadogo ndio wako na hiyo mambo wanafikiria. Wacha watolee kama ni wananchi waseme huyu mtu hapo hapa. Hiyo ndio itusaidie. Hivi leo jioni tuko na mkutano na waziri wa interior. Hili tushughulike to make sure that wale ambao walimchinja, the people butchered huyu mwalimu ambaye alikuwa anajitegemea, ambaye alikuwa analisha familia yake, wameshikwa ili the family can get justice.